Ok, kakalo kuom nyinga iluonga Mamba Jacobita modak Homa Bay ka. Ng'anyo mar rowere kaka useneno chien kacha osebedo ka kelo thoe mang'eny. Koro kawuono mbo waneno kaka wan rowere watime shughuli mamoko, wayueye. Bende ng'anyo en gima kung'iyo maber e Kenya ka, ok en dhap joluo. Eh? Gin en dhawo moriwo kabila mamoko. Koro wan joma ichuno madonjo e iye. An gima dakwa sirikal gi sani, wan kaka rowere, ong'inwa gimoro mwanya timo. Kaka sani, dona ka kijende ng'eny mana e town ka gima gitimo onge, giranda randa tu. Ka sirikal nyalo yudo gimoro, sana sana Homa Bay County ka, mama county, ka nyalo yudo gimoro ma kijende nyalo timo, kata computer school moro mwanya bete, to watimo mos, to timna kamano. Mano e kwayo mara gi sani. Okay, erokamano. Erokamano ahinya Ochieng' Emmanuel achiel kod moko kuom jodak boma ma Homa Bay kaendi magiwacho ni ng'anyo mar Sabasaba ma osebedo ka dhi nyime e moko kuom gwenge mag piny Kenya kaendi ging'ado kaka jodak ma Homa Bay kaendi mondo mi gidhi nyime kod tijegi mapile ma ok gidonjo e ng'anyo ka giwacho ni kaluwore kod chenro mopogore ma sirikal osebedo ka timonegi kaendi onge tiende mondo mi gidhi e ndara manyalo ketho mwandu kaachiel kod rocho yore mag ohala kaachiel kod chenro mamoko ma osebedo ka dhi nyime kaka pile kaunti ma Homa Bay kaendi Emmanuel. Mondo mi idhiyo kapok aweyi mondo mi idhiyo owinjo ka jogweng' ma Migori wacho ni ng'anyo to gichung' achunga nikech pod ok oluongi. Po ni ogaye ma duond bura mar ODM owacho negi ni giwuog gidhi e ng'anyo to gibiro dhi e ng'anyo to kendo pod gisiemo piny owacho mondo mi olos weche motenore kod ndiko ji e tich gik ma kamago. Kigo mbaka kod jopiny pachgi en, en mane nikech odiochieng' ma kawuono iwinjo kanyo ka ogaye mar ODM to nogwelo ji mondo mi ochop Kamkunji. Abich ka iwinja. Abich penji penjo iwinjo kanyo ka e gwenge mag Migori joma noloso godo mokwongo. Kaunti ma Migori winjo ka nitie jopiny moko mane wacho ni poni ka ogai mar ODM Raila Odinga obi oluongo ng'anyo to gibiro dhi nyime. An moko an gi moko kuom jopiny kaendi wadwa ni wapenjgi ni to gin pachgi en ang'o ka poni ng'anyo ma kamaendi ka ogai mar ODM Raila Odinga poni oluongo ng'anyo kaka jodak ma Homa Bay kaendi be un gi thuolo kata teko mar donjo ng'anyo ma kamano poni ogai mar ODM Raila Odinga oluongo ng'anyo moro amora e pacho kaendi? An kaka jadak ma Homa Bay, kogai mar ODM Raila Odinga oluongo ng'anyo, to ok anyal dhi e ng'anyo ka sirikal timo gima owinjore otim ne Homa Bay. Nikech ka sirikal timo gima owinjore otim Homa Bay, to mano biro nyiso ni sirikal tiyo tije. To ka nitiere gima ogai mar ODM Raila Odinga oluongo ne ng'anyo, makonyo mondo piny mar Kenya odhi mbele maber, to mano wanyalo dhi e ng'anyo nikech mano to biro konyo ng'ato ang'ata. Eh, kamano. Gi nyinga iluonga ni Jackton Awiti. Erokamano ahinya Emmanuel. Aparo ni mano achiel kuom paro ma rawera no ne kowacho ni kopo ni kata ng'anyo ma kamano oluongi to ka nitie gima ochuno manyalo miyo gidhi e ng'anyo to gibiro dhi e ng'anyo to kama kaka kamano to gi sani gibiro keto maino margi dhi nyime kod tijegi mapile ka gimiyo sirikal thuolo mar chopo singo mag dongruok ma osebedo ka dhi nyime ma sirikal mar Kenya Kwanza osebedo ka tayo e boma ma Homa Bay ka kaachiel kod gwenge mamoko ma bende yudore e kaunti ma Homa Bay kandi Ochieng'. Ler.